Anene mupogre matin ni subaero go mewa history kaka nonego bedi kata mwalimu bende owacho kaka nene onego bedi nduku bende kenda winjo ko wacho kaka ne gitime gi subagiri kaka nonego bedi to pile pile kago kodi mbaka kaya nyisi gani kapo ni bire class mar political science to wan gi theory ariyo mami ni wacho ideal situation kod realistic situation, realism ga idealism. Kako nego bedi kod kaka en. Kurumba kamago kaeni, wanyalo goyo kako nego bedi. Paro manene kata Raila Odinga on tarika uchiel godhiambo bende odhibo wacho ko paro kaka ne gin kod Rubia giri, kaka ne gitimo gik moko, kaka ne gin kod Stanley Gindo Matiba giri, saba ne nango ma 1990. Manyoro ni to en saba ma 2025. Koro okwanyal bedo nuwa discuss. Wanyalo mna gombaka mar history. Kata kapo ni ko karatas mar research maber. To ikawo gima suba gindu kugiri gi wacho ikete gimiluongo ni historical background. Then koro ka kuridu team analysis, to kuri team analysis kaka entiere sani. Koro wawach mana gima nyoro nyotimre nyoro. Kata matum analysis to wawach manyotimre nyoro. Kaka onego bedi to mano to ntiere. Ngajalo penjo ni nyoro ji na ng'anyo ne ang'o kare. Gima ji ng'anyo ne nikech saba den iwacho ni nen golo one party manene kanu. Sani wantiere gi mano machon chande. Mano machon chande. Mano machon. To sani kitimo rapar mar. Sani koro magi timo to gikawo chieng'no mondo ging'anygo e gima kia kaka iluongo gi dholuo ni subo wacho ni grievances moko mosebedo ji ni kod shida moko e gi kuondegi, especially jok matindo. Number 2, paro nyaka bed ni wan gi kendo malungo breakdown of communication. Joma tindo gi joma dongo kwinjore. Joka language mage wacho bende koro pogore. Kendo wan gi shida moro maduong' ahinya ni for the last almost higni moko 20 wasebedo gi miluongo ni urbanization mang'eny. Ni ji wuok e gwenge ka ji donjo e towns. Koro jok modak e town obedo mang'eny ahinya. Kisungu moro benti miwacho ni the youth bulge ma ok en problem ma Kenya kende, en problem mar Afrika mzima. Ni jokuma rowere ma chopo higni 15 nyaka higni 25 osekadho atamalo mang'eny. To history bende wacho konde duto kata kichako mana Christian Reformation ma Europe kata wacho mana World War II tibro yudo ndalo chande gik mane kelo problem nen sasa mantig milongo ni youth bulge. Youth bulge en ni any society kamora mora ma 20% or more than atamalo pradek kama en oganda matindo no ng'eny ahinya sechego matimre ni gik mang'eny timre ni system moko bende usetimo development mang'eny yien nitiere nyithindo ma jo higni 5 ok tho ahinya to kochopo kama koro youth biro bedo mang'eny kabisa. Sama gibedo mang'eny to gidonjo e towns, violence bedo mang'eny, revolutions bedo nikech atamalo mar jok matindo ng'eny ahinya. Koro youth bulge ni bedo ga kod security. Kata koro kode menon 17 counties ma temie ng'anyogi. En mna ni anti-extremism. Extremism en ni ng'ama nigi grievances man ko chande, ng'ama chunye lik chande. Koro kao atua moro ma ng'eny ahinya mowang'go duk ng'ato nikech ich wang' ma en go. Mogogo ng'ato kata dhogore gi police mondo owach ni ichwang'ne no ntie malo. Issue mar somo ne jogi mang'eny ni kod education ma bende wasetiyo matek ne wan kod gimiluongo ni 100% transition. To 100% transition ni ng'en kitero gi secondary gite, then kendo university be kendo gidhi gite, ting'en gidhi bedo gin jo degree mang'eny ahinya. To the question mantiere bende wan need jo degree million 5 Kenya kae. Ting'en chon education machon nene education moko chopo class 7 to jomoko donjo e working system. Kochopo form 2 jomoko bende igolo kanyo. Koro jok madhi malo mayudo degree mana managers kende. Degree ni ok onego bed ni ng'ama timo operation e kambi ni kode. Ng'ama timo operation onego bed ng'ama iluongo gi dho kisungu ni technician. En ok onid mondo bed gi degree. Kata ken accounts to timo gulugo ni KTC.